itelega goko mani wacho ni ingeni kata mana je kai kinyo kaka otayo waka okonyal bira ni but in kawuono in medhi VOJ yonge in medhi tayo kaka wanene to kong'eyo ni samoro in your state of mind chalo nade lalruok mori neno jigo mbaka ma by the time makoro dhano bed cha to ni se chalo gi kaka wanene no kineno kaka sudi ni koro chalo gi ano ko kiye ni nyalo biro gi sweta moro mara kido ka moketo na go max sweta ni maro lendi ka inyalo biro go makori ket ma ka jo pinyo to giko ni atu mabe kaka wanene to ka ni kata mana ko buya igi nene mfangano kata kane podo ko chako miel ndika ka ken ne nyiso na governor tielo itero kama ko kiyo ka ji miel ka dimbele to ini miel ka ji ini dokti kor magi gin gik ma piny wacho nyaka winji marario piny wacho nyaka ngini e sirkal mitayo sani ni nitire midhiero mang'eny ma jo Kenya kanie kaluore gi onge mar tije omiyo sama ng'anyo luongi onge possibility ni ng'anyo mopogore gi mag professionals ngene mag professionals kaka mag dakteche mag jofwambo mago biro dhi maber to ng'anyo mose luongi Mfangano street kacha ng'anyo mose luongi Tomboya kacha nyaka ang bed gi koko nikech chieng' no bende ma ng'ato dhi keye odhi oture duko yude mogo moro duo godo odhi oture duko kwale laptop moko duo godo to malitie moloyo ni government bende ka ne ng'iyo ng'anyo mokalo ni bende no odhi odonje mbinu ni nekech joma rieko onge sirikal okaluor mar wacho ka nekech ka ni neno kaka governor ma Nairobi nyoro nyowuok oko to je ibiro nyisi ni ka no ng'iyo kata ka koloso to yudo ko chal gi jicha Ochicho chich to en. Ochicho chich. Winjo koloso to chicho chich. Kineno ka ng'ato wuotho chich to nyisi ni macha paro mofuwo ka ng'ato nyalo dhi kawo jomoko gi goons gi jonjore ma obedo haya ni koro tam jogi ng'anyo mano mbinu mane Moi tiyo godo chon. Ok nyal tiyo sani. Donge nye gineno ka mano kotiyo. Kech ineno ka giwuothe batho bila kama jok moko maricho ma wigi ojanyo. Koro gima mondo ing'e sani nekech wuok tijni ok gibi kawo jok mojany ka to nyocha ne gisemiyo gi gimoro gi bilo koro joka dhi riwre gi jong'anyo nikech joka nosedo ni kare ng'anyo ni yute koro gidhi riwre gi joka mondo mi gitim ang'o mondo mi gikwel koro ing'iyo ni to characteristics mag ng'anyo mondo ng'anyo bed successful chalo ga nade kech wambi ng'e nitie ng'anyo moko mosepango kawane civil society kocha ting'iyo ni mondo ng'anyo bed successful